Bang' yweyo mag sikuku. Motelo ne dhi e yweyo, Seal nosego tuke 7 mag mabende nokologi kata tugo achiel. Bang' loyo tuke 2 kendo ne gidhi amodhi tuke 5. Tuk margi tugo margi mogik nobet e kindgi kod Mara Sugar ka koro giikore gocho gi Mathare United chieng' tarik 10 mar dweni. Kocha kata mana jagol mano mar timno Peter Mwaura wacho ni jotugo mag timno geto dhi nyime gi tukego ma ok ologi kaka yo mar neno ni gibiro tieko e thuolo maber e lig mar season ni. Kapten margi Joe Waithera oseloyo gonde 7 nyaka sani. Sana na tuna believe kwa hizi games zimebaki 3 lazima utapata kitu na utafanya vizuri zaidi. Game ambayo tujiandaa fiti, tulimaliza poa na nadhani mali tulimalizia ndio taanzia hapo hapo. I'm pushing my best by God's grace. Nang'ang'ana sana. I want to be on top there. So with 7 goals, I won't be for the among the 3 games that we have. I think I also want. I'm looking for like two goals if possible, 3 goals. Niko hapo juu, so I want to match.